Ageno ni Rio maber jahera mar penj laktar e Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Matae chendo ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mokalo mar bedo kod odiechieng ka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kawuono en odiechieng adundo wadendo kacha ni World Heart Day ma bende thor wache ni don't miss a beat. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wanitiere studio ka. Yena mondo mi arwake obunyiso ni nyinge nga en wuod kanye kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth. Amor biro e studio mar Ramogi TV. Asebedo ka neno penj laktar ndalo mang'eny. Osiepena mang'eny osebiro e studio ka opuonjo jopiny e weche mag rit maber mar ngima. Koro an be amor kabiro kawuono. An nyinga iluongo ni Dr. Charles Ohawa. Dr. Charles Ohawa en wuod Ugenya jera kachacha. Majo jera duto tete kawuono ang'eyo ni e TV. Ng'iya mondo apuonjgi ane achiel ariyo adek mar tuo adundo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Dr. Charles, Dr. Ohawa, amor mar bedo kodi kendo ibiro odiechieng' makende, odiechieng' maber mokalo ka wang'iyo wach mar adundo World Heart Day. Kapok wadonje wach mar adundo mwang'iye kako tiyo kod weche motiyo. Thor wach ne en don't miss a beat. A beat. Gidholuo nyalo wache nang'o Dr. Charles? Don't miss a beat. Kanyalo wache gidholuo anyalo wacho ni kik chunyi chwe makogocho kata mana second achiel. Mane gimotemo wacho. Kata mana millisecond achiel okwadwa. Adundo ng'ato gocho chakre wiga dek nyaka wiga bich komak ichne. To biro gocho nyaka chieng' mane tho. So adundo ni oripo bed ni gocho kama to nitie kaka oripo bed no gocho wapawachon ogocho nyadidie dakika achiel ogocho nyadidie saa achiel mangima oripo bed no dhio kamano nyaka chieng' mane tho ma samora mora ma chochni obeti gocho mare in terms of saa kata mana dakika mogochogo kata mana sekonde mogochogo to chochni moro nyaka bede ngima mari emomiyo wawacho ni don't miss a beat. Kaki winje no nyakora Mugajwang don't miss a beat mano e thor wacha igani e jumbe adek kose makech ng'ato nyaka jumbe abich kanyo kaki wache to adundo ni dwa gocho gicha e rhythm achiel nyaka chieng' moro ng'ato tho. Wuothe kodwa daktari ni seche ma ogwecho gi rhythm achiel otimo nang'o otiyo nang'o iwacho nitiere seche monego beno ogwecho e dakika ka dakika wuothe kodwa okang'eyo ka picha ni dhi konyo wato kata kamano ine laktar machiegni. Picha ni nyalo konyowa maber sana. Mae adundo inyalo chunga daktari magocho kwang'iyo side ni mobuk ma blue ni mae side ma red donge koro remo mowuok e dend ng'ato donjo gi kaendi to biro to luorore e adundo kae to ka adundo setieko kode bang' seche moko bang' dakika moko manok to wuok oko to seche mowuok no odhi omiyo del duto remo maber remo man gi chiemo remo man gi oxygen maber remo man gi muya maler miluongo ni oxygen remo man gi chiemo remo man gi gik mabeyo ma del dwaro kata koro lith lweti lith tiendi man piny ka dwaro gimoro to adundo gocho ni ema tero remo nyaka tiendi kanyo ineno to seche ma adundo gocho ntiere kaka imiye ndara moluwo ok gocha oyaye ogocho konong'o signal kowuok obwongo obwongo ema miyo adundo control maber ema miyo adundo nyiso adundo tim kama nyiso adundo goch kama nyiso adundo goch gi rhythm machalo kama ineno mondo koro gimora mora ma adundo ni timo adundo e engine mar del ene momiyo del chiemo ene momiyo del remo moting'o muya maler miluongo ni oxygen ene momiyo gik moko mabeyo ma ringe remb dhano ma iwinjo ka dhano wacho ni gima kama ber kodi gima kama ber kodi gima maber kodi ene momiyo gini chopo e fuondi ka fuondi kamora mora ma remo no idware dongi winja kamano awinji maber mokalo yes en rhythm mabro dhiadhi kaka omak ich ng'ato nyaka chieng' moro ng'ato owit ngimane tiwacho kacha ni en gima bedo controlled kata kowuok e obwongo tiyudo bende ni nitiere gik moko mopogore kotende kod ngima mar adundo miwacho ni magima ok ber kod adundo ng'ato magima to ber gi adundo ng'ato adwa ni wachaka ne kod mabeyo gi adundo ng'ato kod mok beyo gi adundo ng'ato kata wamed sudo kaka wanyalo rito adundo e yo makare. Erokamano kuom penjono. Nikech mae pump pump go ane picha pump mitiyogo kata mana timo gimora mora e puodho mi ologo kata mana pi e puodho pump ni ng'eyo ti maber
Namba achiel, odwaro fuel. Odwaro gima miye teko mogochogo. Namba ariyo, pump be wuon, part ka part nyaka bed ni ber, nyaka bed ni tiyo maber. Ma king'iyo adundo no, nitiere kaka remo wuok donjo kama wuok to donjo kama wuok madonjo kama e kaka wuok dhi e del. Parts go duto nyaka bed ni tiyo maber. Namba adek, pressure moripo bed ni pump ni gocho go ka remo dhi e del, oripo bed ni en pressure mani kare. Nikech ka pressure mar remo bedo malo, to koro adundo ni wayudo ka tiyo matek moloyo kako tiyo. To samo tiyo matek moloyo kako tiyo ni, nitiere pogruok moko machako bede iye ka, ma kokao ndalo mang'eny, to adundo ni nyalo chako tije nyalo dog chien. Ineno? Gimoro kaka teko remo mani malo, ma wadendo ni hypertension ama high blood pressure. High blood pressure timo nang'o? Seche ma adundo gocho, to omiyo adundo tich mang'eny. Chal kama iketo pump piny ka, to itemo goyo kode pi madhi e got malo, kata mana wi KICC malo kuchacho. Iyo ni pump matero pi e wi KICC kani piny ka. Tiyo tich mang'eny sana. Koro okoripo bed ni wamiyo adundo wa tich mang'eny kamano. Koro kanyalo riwo gik masewacho gi kamoro achiel, en ni nyaka waket ni adundo parts ne duto tiyo maber seche duto. Tich kako tiyo bende wang'iyo kako tiyo. Pressure mar remo makaka remo gocho oripo bende ni piny. Kasto nitiere gima muhimu sana miluongo ni leche. Remo ni ringe leche kowuok adundo ng'ato, oringe leche, moringe dend ng'ato, mochop piny mochako duogi, modhi obwongo ng'ato gi malo mochako duogi. Leche gi nyaka bed no yawore maler. Gimoro amora ka okelo dinruok e leche gi, to tij adundo ni bedo gi shida, nikech koro idino yo to pump go pinang'o. Ineno? Mane gima timore. Yes. Wabodhi okang' kokang' nikech kawuono odiochieng' mwaketo ne wach adundo, kendo dahera mondo mi nyikwara mugi ajwang'o understand kendo giwinj malong'o ni nitiere tuoche ma samoro kodonjo kuom adundo to nyalo miyo adundo ni ok ti maber. Imiyo ranyisi maber mokalo mar tuo mar pressure kata remo maringo matek magwecho matek. Wabodok e picha mar adundo cha. Iwachonwa kacha ni seche moringo matek nitiere gik moko madhi kethore e adundo ka nikech remo ringo matek, koro chuno ni pump ni gocho matek mokalo. Pressure ni dhi timo ang'o e adundo ka ma ang' no mi okethre? O pressure ni dhi kethe nang'o, to bang' ndalo mathoth ang'o manyalo timore adundo ni ponono ni pressure ni ok ong'e maber? Erokamano kuom penjo no. Ineno adundo kaendi. Adundo ni king'iye kata mana kiseng'iyo adundo kata mar dhiang' kata mar gimoro amora miseneno, koyang' dhiang' kata koyang' diel ama gimoro amora miseneno. Adundo ni en gi ringni momake, ma oloso plan mare, oloso structure mare. Ineno? To ringo ni oripo bed nen size ma oromo nono. Okoripo bed nen gimoro mokuot, en gimoro maduong'. Neno? Chal ng'ama dhi e gym. Sama ng'ato dhi e gym ang'a timore? Ineno ka dende bedo madongo dongo. Mane gima timore adundo seche ma pressure ni malo. Pressure ka ni malo nyiso ni otiyo matek mondo overcome pressure cha, mondo remo chop ko moripo bed ni chope. To koro chal kama otero adundo e gym. Sama otero adundo e gym, to adundo timo nang'o? Adundo bedo gi muscles madongo dongo, mabedo gi muscles madongo dongo. Ting'eyo ni adundo ni bende wabuogie kawuono. Adundo ni bende nigi remo modwaro en be. Ma kaka no nyuoli ntiere kako pime ma remo ripo bed ni donja e muscles mar adundo ni, en ben gi supply ne. Ineno? To seche ma koro isetero adundo e gym ni, ma muscle ne omedore, to remo ma oripo bed ni dhi kuchacha okomedore. To watimo nang'o? Ema koro adundo chako bedo gi shida moro achiel kachiel kama, wachako bedo gi problem gi adundo bedo maduong'. To adundo mobedo maduong' no ok ti maber. Chal opira migweyo ni. Opira ka sama onge muya, to kati tem gweye ni tim nade? To kodhi mabor. Ineno? Mane gima timore. Koro pressure miyo adundo bedo mokuot, to kose miyo adundo bedo mokuot, to o affect gik moko manie adundo kae, ma en muscle cha, to en
adundo bende nigi stima mare. Nitiere yore moluwo e iye ka. To seche ma adundo bedo mokuot cha, ochako dhiro line mar stima cha. Line mar stima cha ochako dhire kama. Ochako dhire kama. To koro conduction mar adundo cha. Flow mar electricity mar adundo cha ok timre malong'o. Ineno. Koro gigi komedore higni kaka higni medo dhi e kaka tij adundo medo dok piny. Yes. Obong'e ni seche moko thiedhi bang' ndalo mathoth giduto te ang'o matimore. Kapok wakawo yueyo Dr. Charles ni mulo kamoro kanyo bende ni onego bed ni leche mag remo oyawre maber. Tiwachonwa kacha nitiere gik mang'eny ma bende dino leche mag remo miyo remo ok ring maber. Mano en wach masegawuoye mang'eny mokalo. To nikech kawuono en odiechieng adundo, daher mondo mi Dr. Charles olernwa malong'o ni seche ma wacho ni adundo leche ne odinore, ang'o ma dino leche mag adundo? To ere kaka ibiro fwenyo ni leche mag adundo ni moro osedinore kata ok ti e yo makare? Nitie gik mang'eny manyalo miyo leche mag wuokie adundo nyalo dinore. To kaka sewacho ni adundo ni nitiere leche madongo dongo ma wuokie adundo. To kaka gimedo sudo mbele e kaka gimedo bedo matindo. Ineno. Koro awach kama ni ler mowuok e adundo ni mane kori kae ng'echop piny e tiendi kaka kora borni. En omedo mana dok piny e size. Ineno. Koro nitiere gik mang'eny manya dino adundo. Anyalo wacho kama, nitiere gik moko mok inyal geng'o, nitiere gik minyalo geng'o. Gik minyalo geng'o gi waluongo gi ni modifiable factors. Gin gik minyalo timo achiel ariyo adek mitam gi timore e dendi. Nitiere gik moko miluongo ni non-modifiable. Non-modifiable nyiso niya, nitiere kaka onyuoli, kaka kiti chalo. For example, in baba umano nyuoli kata minu mano nyuoli ne nigi tuo mar adundo. Inya yudo tuo ni in be. Ineno. Generally wawacho ga ni joma chuo nigi risk mamalo moingo joma mine kodoko tuoche mag adundo. Mago gik moko inyalo loko. Kaka nosenyuoli. Lakini nitiere gik moko matimore ka wasebedo madongo. Madho sigara. Madho kong'o. Cholesterol mani malo. Kod koso rako iluongo ni physical inactivity. Madhano piny masani ng'eni obiro matek ma ng'ato nindo gotieno, chiew gokinyi, donji gari, chope tich, bet nyaka godhiambo kendo wuok kamano kawaluoro mana higni. Koro yudo ka ng'ani ok yudo rako, dende ok yudo exercise malong'o. Ineno gima timore. Koro gigi nitiere pogruok magikelo ka ndalo dhi mang'eny. Gimachielo ma wiyo wil moka wacho ma muhimu kabisa en tuo mar sukari. Tuo mar sukari ochako bedo mang'eny sana e Kenya waka. Kata mana jowa ma joluo nitiere joma mang'eny maseromo go ma jowa ma joluo ma nigi tuo mar sukari, moro nigi tuo mar pressure, moro nigi cholesterol mani malo, moko madho kong'o, moko madho ndawa. Nitiere kaka gigi kokalo ndalo mang'eny kelo dinruok mag leche matero remo kata remo. Koro marach mokalo en dinruok mar ler matero remo ne adundo wuon. Nikech adundo wuon donge kwasewacho bende odwaro supply. Koro gima rach mogik wanyalo dino ler matero remo e tiendi. To kata kodhi marach ting'ado tiendi to pod inyalo bedo mangima. Lakini seche ma ler matero remo e adundo ni odinore. To waya mana gate ka St. Peter kuchocho. Idhi lemni. Kabisa. Wamake makaka nyonya kwa Ramogi Ajwang', Thoru wache ni don't miss a beat. Nitiere gik mang'eny ma daktari owacho manyalo miyo adundo wa ok ti e yo makare. Nitiere kod picha moro en mwadhi duogo kode. En onyisa isa gigo duto te kwa keto e yo machuoko. Wakaw yueyo ka waduogo to wabro dhi nyime. Seche mwakaw yueyo ni ka nitiere kod penjo moro amora or ote ni namba mar SMS 23600. Kae to bang'e no waboyaw simu mondo mi ipenja laktar. Wimbo wangu uitwao God is Able. Kama sikiza tune yako, bonyeza *811*337# kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuon dalo kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Mane marajivo bet gocha Nyasacha akwaye mondo inilokane babana to iniket nera marajiv iwe mapari nit kae mondo bed jonyuolna eka mondo an bende abed gi jonyuolna mohera ahinya. Kawuono ni an nyaka fweny ni nyako no en ng'a? Nyako marajivo mako godo osiepno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Charles wang'iyo wach mar adundo nikech en odiechieng' ma piny ngima hingo godo ngima makare mar adundo mathoro wache ni don't miss a beat. Ne wang'iyo kacha gigo manyalo miyo adundo ni ok tiyo makare. Ne wantiere kod picha mano okete yo machuok ma king'iyo picha no to nyiso gimoro amora manyalo miyo adundo ni ok ti makare. Kendo aneno kacha ni kaponono ni tiyo kod kong'o kata ndawa iketho adundo ni. Kaponono ni tuoche kaka intiere kod tuoche kaka remo maringo matek, high blood pressure, tuo mar sukari, diabetes nyalo miyo adundo ni ok ti makare. Cholesterol kata leche madinore mag adundo nyalo kelo ne chandruok. Seche ma ok itimo rako bende nyalo kelo ne chandruok. Daktari mori nyalo pimonwa ni ang'o gini matimore ma ng'ato nyalo winjo e dende ni ma to koro nyaka bedi ni adundo na osechako dhi marach. Erokamano kuom penjono. Awacho gania ng'enyne tuoche motudore ga adundo kao ndalo mang'eny kapok ochako nyisore. To iyudo ka ji mang'eny dhi mbele gi ngimagi ma kawaida ka ok ong'eyo ni kara tuo moro chakore e dendgi ka ma bang' ndalo mang'eny nyakelo shida 1, 2, 3. Lakini seche makoro gik moko biro marach makoro tuo mar adundo chako nyisore. Kaka ne wasewacho mfano mare pump cha. Pima nene seche ma pump ochako bedo gi shida. To ni dwa goyo pi madhi e puothi kona moro kuchocho, kona moro kuchocho, kona moro kuchocho. Ang'o matimore? Kama noripo bed ni pi dhiye pi ok chopi.
kanyo chako tuo. Gimoro mane ipidho kanyo chako tuo. Koro wakela ne mfwano ni dendwa be. Adundo engine mar riembo del. Ene momiyo del remo, ene momiyo gimoro amora, fuondi moro amora mar dendi remo ma tiyogo e tije ma pile pile. Seche ma adundo chako bedo gi shida, to dendi chako dok chien in terms of teko. Iyudo ka teko ni dok piny. Ichako penjori to gima nyocha timo mana maber ruokni. Ang'o motimore ma teko na ruma ni? Kata mana stair moro ma nyocha idho mayot, kata mana stair moro achiel kama. Stair chako tami. Idhe mana nusu kama. Gi jowa ma odake gwenge kuchocho. Ng'at ma nyocha dhi e puodho maber, manya tiyo tij puodho nyaka wuok gimoro sa achiel nyaka gimoro sa 4 ma koyweyo. Tinde ka puro kata mana bang' dakika 30 kende iwinjo kichako ol. Mano nyiso nang'o? Gimoro rach. Muscles mag dendi ok yud teko moripo bende giyudo kowuok e remo ma adundo goyo. Ineno. Namba 2, kuot mar tielo. Iyudo ka remo ok ring maber nikech koro pump obiro marach. Iyudo ka remo koro ok ring maber. Remo dak chung, remo dhi leche gi speed man piny. To seche ma speed mar remo ni piny cha, part mar remo ma liquid cha wuok oko to donje dendi machielo. To koro nikech pi en pi to luwo gravity mane wasomo cha. Tiende ni iyudo ka chako kuot. To biro malo to yudo ka inyalo kuot. Seche moko ng'ato nya chiewo kinyi ka wang'e ni okuot and all that. Ineno. Gimoro machielo en ni rem. Rem ma ng'ato winje kore. Waluongo ni angina. Angina en rem ma ng'ato winje kore, ma ng'ato nyalo chako winje kochakore seche moko inya winje ka ibet piny kaka kora bet ni. Iwinje ga to lal. Lakini chieng' moro inya kata mana chako wuoth kiwuok oko kama. To koro obiro marach. Minya kata mana gori piny ka rem no obiro marach. Ineno. Mago e gik ma waneno ka koro tuo mar adundo ni ochakre. But ng'enyne en mana olo. Iwinjo ka koro ol sana. Ol ma gik ma nyocha timo mayot koro ok timre. Yes. Ma nyakora mugejo kamora mora maitiro nego beni chiko itine dendi. Iwinjo remore kori to lala, iwinjo remore kori to lala. Mano en red flag, nyaka bedi ni gimoro racha. Tich mayandi tia mayot, iwinjo ka koro kinyal tiyo iol mokalo. Tielo ma samoro kuot, daktari pimo nwa kacha ni mano bede en ranyisi machielo kati lero nwa kacha bede ni samoro koro nyalo biro nyaka lenda wangi kate face ng'ato. Nitiere gimoro mani mulo kacha daktari niko tende kod weche mag anyuola mar ng'ato. En gimo chuno ni nyaka kapono ni anyuondi moro nentiere godo to in bende nyaka ibed godo koso thuolo, probability chal nade? Mano penjo ma wayudo odiochieng' kod odiochieng' e tije ma watiyo. Jotuo mang'eny penjo no. Lakini an duoko penjo no yot sana. Wamiye chaka mi mfwano. An ahero puonjo gi mifwano. In gi bunde ma oripo bed ni kete lisase to chielo ji. Koro wawach ni ng'ama oripo bed ni chielo ni en adundo ni, ema oripo bed ni chiele mondo bed gi tuo donge. To bunde ma in go e lweti en kako nyuoli. En kako nyuoli ka maumbile mar dendi kaka chalo. And then lisase gi en gik moko ma koro medore e dend ng'ato kaka koro tuo mar sukari, tuo mar pressure, cholesterol mani malo and all that. Ineno. Koro seche ma onyuoli gi bunde ma en DNA mari kaka no nyuoli, ng'ama no nyuoli, for example minu nen gi tuo mar adundo. Ineno. Tayari seche mo nyuoli in gi nafas mar yudo tuo mar adundo. Ineno. Lakini donge nyaka imed lisase bunde nini. Koro imeda lisase bunde nini mos kaka higni dhi mos ibedo gi tuo mar sukari, ibedo gi tuo mar pressure, ibedo gi cholesterol mani malo, itiyo gi ndawa, itiyo gi kong'o. Koro kochopo bang' higni matin iyudo ka koro lisase nini ochiek. Nyachielo adundo ni ma koro adundo ni chak bedo gi shida. Ineno. Koro gima temo wacho en niya, nyabedo ni nonyuoli gi ng'ama nen gi tuo mar adundo. Chance ni malo mar bedo gi tuo mar adundo. Lakini ki
ichwe makitimo gik moko ma dhano timo gi, ichwe makitiyo gi kong'o, ichwe makitiyo gi ndawa, cholesterol ni obedo makare, pressure mar rembi obedo makare, ok ibedo gi tuo mar sukari, to bende inyalo daka mang'eny gi higni mang'eny ma ok ibedo gi tuo mar adundo. Ok ochuno ni kano nyuoli gi ng'ama ne gi tuo mar adundo in be nyaka ibed gi tuo mar adundo. Gik moko mang'eny matimore iluongo ni environmental factors ma medore kae medo lisase e bunde mano nyuoli goni. Koro kochopo bang' higni matin to chielo adundo ni bedo gi shida. Ineno ka yot. Iwinjo ranyisi no nyakwara Muge Jwang'. Okele yo mayot makata de bed mana ni okiwinji to mano en gima nyaka iwinji. Ni wan wawegi ema waketo lisasi ma wachielo godo adundowa kotenore kod kaka wadak, kaka wachiemo kod gik ma watimo e ngima. Daktari nitiere kod penjo moro kama owuok na kuom Lensa. Lensa kantiere Migori wacho kacha ni en owinjo ga hate ka gima owinjo lit moro e adundo ne to olal. Okang' mokwongo monego bed notimo en ang'o? Lensa kuwuok Migori. Erokamano Lensa kiwuok Migori. Kaka wasewacho ni tuoche mag adundo gin gik machakore mos. Gin gik ma nyalo dhi higni mang'eny. Kata mana higni 10 ka ng'ato bedo gi shida mar adundo hapa na pale. Ka koro pok ochopo seche ma koro gik moko biro marach. Seche miwinjo rem e kori, gik manyalo bedo ni kelo rem e kori gin gik mang'eny. Sana ng'ama miyo gik manyalo bedo ni kelo rem e kori gin gik mang'eny. Ing'eni ande kata mana thuno mar ng'ama miyo nyamiyo bed gi rem e kore. Nitiere jomoko ma nonyuol gi thuno maket kaduong' matin. Miyudo ka maybe turo kore and all that. Nitiere jomosedhi operation miduoko go size mar thuno piny. Wachake ma simple kamano. Ineno. Lakini luwore gi tuo mar adundo, seche miwinjo rem e kori nyalo bedo ni adundo nigi shida, nyalo bedo gik machielo, kata mana iluongo ni heartburn, lenyni. Nyalo bedo ni osechami higni mang'eny makoro dendi interprete ka chest pain. Neno, rem mane kori, lakini en mana rem mawuok kama chielo. Lakini nikech kawuono wuoye tuoche mag adundo, we wuoye adundo. Seche ma iwinjo rem e kori miparo ni nyabedo adundo, to step moro bed ni kuongo timo nikech ino king'eyo gima timore. Step mokwongo mikao en dhi er laktar. Dhi kata mana e hospital machiegni kodicha, sub county hospital nicha, dispensary nicha. Nikech gima timore en niya, inyalo dhi kata mana e dispensary man dala kuchocho onge daktari mar chiedho adundo, for example. Ineno, en mana gi nurse kacha, onyalo bedo mana gi clinical officer moro kacha chiel. Lakini nikech ging'eyo science mag tuo mar adundo, ginyalo mi gimiluongo ni referral. Ginyalo ori e hospital machielo kama daktari ma deal gi adundo nitiere manya konyi. Nitiere pim ma watimo, nitiere piche ma wagoyo, nitiere pim mag remo ma watimo manyalo nyisowa ni rem be iwinjo ni en rem mawuok e adundo kose en rem mawuok kama chielo. Yes. Nitiere ranyisi michiwo Dr. Charles mar joma mine kuom ranyisi kaka joma mine ochwe. Manyiso ni nitiere pogruok, nyalo bedo pogruok ok ang'e mibiro wachonwa e kind tuoche mar adundo kuom ng'ama miyo kod kuom ng'ama dichuo. Yenwa wakaw yieyo kwaduogo to kanyo ema wachako godo. Debe ni ranyisi gi gichalre te, koso joma mine biro winjo ranyisi ma joma chuo ok winji kamano. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Deals, Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Binti kicha, mwigi
asijua kiza wala taa, binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Parinit, en nyako mane marajivo bet gocha? Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We moseo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Unajua ukiona kitu mbele yako, nipiga honi, kajaribu kuzuia breki kidogo. Sasa ile matatu ilikuwa na spidi zaidi. Wazazi wangu wote wamekufa. En kuyo ne familia moro Murang'a manyo wito idegi apar kod ang'wen dute masira mar ndara manyo timore Gilgil. Doho mamalo golo chik ne osiptal ma Mata ochiw ringre miyo moro ma ogeng'ne nikech gowi mar $3.3. Wachandre kwa puonjo mondi bed mariek to kiki bed ng'amo fuo ng'ato tiego galo fachiel ni timangowa ni dhi golo lwenyi hai. Jopiny ma Migori yuago medruok mar grube mag rawere ma itiyo godo kod josiasa e kelo koko e rombe mag siasa. Machiegni kendo penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. World Heart Day, don't miss a beat. Daktari wacho kata ni kata nyirere adundo ni okonego bed ni we moko gwecho. Onego bed no gwecho kaka nochako gwecho cha nyaka chieng' moro itiek wuoth e kor pinyni. Daktari entere kod penjo machielo ka to seche masomo penjo mamiyo daktari in bende pod inyalo oro ote machuoka namba mar SMS na 23600 kaito bende inyalo go simu ma en kidieny mago simu mondo mi ipenja laktar. Antere kod penjo moro ka daktari yena mondo mi asomnigo koka wadhi nyime kod twakwa ma odiechieng' ma kawuono. Wacho kata ni more Ruth luonge ni Grace kowuok Madhare entere kod chandruok ne entere kod thrombosis to notiyo kod onyisa nyinge yath moro kanyo yedhe ariyo kanyo to nonyise ni ok onego ti gi family planning mantiere kod hormones to nopenjo laktar moro moyiene ni onyalo tiyo godo. Osetiyo kode kuom dweche 6 to winjo ka kore rame matek mokalo mano mana gi kar dho chunye samoro odhi nyaka e tok side makor ka chwich malit to chuore. Penjna laktar ni do bede ni adundo chako bedo gi chandruok koso? Mano penjo maber Grace kiwuok Madhare. Mano penjo ma wayudo mang'eny kowuok jotuo ma waneno ka gi kacha kaka ndalo dhi. Ne wasewacho ni gik ma dino leche ma golo remo kata tero remo e adundo gin gik mang'eny. Achiel kuomgi en thrombosis mowachono. Remo ma ng'ato nigo oripo bed ni en gima chalo pi. To kaluwore gi gimoro achiel kata ariyo kamacha, remo ni nyachokore. Daktari nyalo make maka kanyo mana matin akawe simb Benson. Okay. Benson, hello, penje laktar. Hello. Machiegni penje laktar. Yes, I'm Johnson. So I said the last 3 months, more than 3 months. So
Andan kama mani au kitu basi ndio gimoro kitado normal. Okang'eyo kiwinje daktari iwinje. Kawinje maber lakini onya nuoyo penjo neno. Iwinje maber. Nuane kendo Johnson? Awacho ni gimoro kama kugakuna. Yes, samoro kile koga tumako kura orudi yetesa. Tomako mate na kile cha kolal. So koro kudu dada, so mata dada mata mori kan kagima lite mana beri dua no berkablo mau kuan function. Koro kalau gimana ina gimana wana gimana ada juga mesti kolal bah. Kau kena di mana satu mungkin mana tu mana tu. Ato kawinje maber hanya daktari ageno ni winje. Penjo na winjo. Koro wadoge penjo mar Grace cha kapok wadoge mar ariyo ni. Kamano. Penjo mar Grace cha ne deal gi thrombosis. Thrombosis en chokruok mar remo leche matero remo e adundo kata golo remo e adundo. Gik makelo chokruok mar remo ni en gik mang'eny. To wacho kare ni nitiere tudruok mani kinde contraceptive pills, tablets, moting'o hormones ma dhano tiyogo e komo nyuolgi. Nitiere association, nitiere tudruok mani kind pills gi chokruok mar remo. Mamano nie buge ma kata kisomo tinya somo. Koro seche ma ng'ato yudo yore mopogre opogre mag komo nyuol, to wamiye ga advice. Wanyise ni gima waparo ni kaka ichalni, inyalo tiyo gi gima kama kata gima kama kata gima kama. Lakini nyaka ing'e ni yedhe duto kata mana Panadol nigi side effect. Onge yath mani safe 100%. Manya chung ma wach mbele jikae ni yath ni kami gimanya timorini marach onge. Yath ka yath ni gitiere gi side effects ne. To achiel kuom side effects ma wang'eyo kuom yedhe komo nyuol mimuonyo mag tablets gi en chokruok mar remo. Mano en risk mantiere. To seche ma ng'ato yudo chokruok mar remo sama tiyo kodgi, to wakwere ga ni koro kamochopo ni ok inya tiyo gi tablets mag komo nyuol gi. Nyaka imany method machielo. Yena ka usimu machielo kapok olal na. Hello penj laktar. Hello Ruth. Machiegni penj laktar. Iloso gi Nicolas Mayo. An gi penjo mo kene ma bisida mani ke tangi ya tumo ma tiende manda o ko tinya ke tangi mana to ma se de to to bisida ma remo ni be do ma remo ena ko to maka iki mo na te vale kamano akwayo ni producer na ka una pinjo no mondo mi ochwalnwa kaito wadhi nyime nikech adwa ni mondo mi wayude malero kadwa ni wagez ni wawinjo kama iwacho kama kod weche makamano. Koro daktari wanyalo duoko Johnson beni wacho ni winja to no ka winje malero ahinya mondo bi ka wadhi nyime. Penjo mar Johnson na winjo no deal gi rem mabiro to lal mo wacho ni seche mobiro to winje e kore kaendi madhi nyaka e bade makoro seche ma rem no biro to kata mana bade no ok dwar ni tim gimoro ineno. Mae achiel kuom gik manya bedo ne wawacho kane wachako twakwa ma kawuono ni. Seche ma iwinjo rem to lal, nyalo bedo ni leche matero remo e adundo nyalo bedo ni lororega to lorore kende to yaore kende, nikech ing'eyo ni kodinore to nya dinore full amo nya dinore matin. Ineno to seche modinore matin cha to remo samo dok piny kata mana gi percentage 12 kata mana 15 kama to nyalo kelo remno ma biro gi rem ma ni e korino. Koro gima wacho ni Johnston en mana kaka ne wawacho ni many hospital machiegni kodi, manya ne daktari opimia nento remni onyalo bedo ni otudore ga dundo kose onyalo bedo gi machielo, nikech kaka na wacho nitiere gik mang'eny e kori manya kelo rem ok en mana dundo kende. Ineno
Waseyudo kata bende ni chandruok machielo ma joma mine nyalo yudo en tiyo kod yedhe mag komo nyuol mimuonyo ma dhi kelo chandruok mwaluongo kata ni thrombosis ma daktari oseleronwa. Wang'eyo ni ranyisi mag tuoche mag adundo kuom joma mine mantiere mana kuom joma mine to onge kuom joma chuo kod mar joma chuo maonge kod kuom joma mine. Kani puonjowa skul ni wachonwa ni tuo mar adundo ranyisi mikuongo winjo seche ma in gi tuo mar adundo en rem mar kori. To ni wachonwa ni onya dhi e ng'uti koracham koni, onya dhi e badi koracham, gik machalo kamago. Lakini ka koro chope ground seche ma kama koro jotuo nitiere, mineno jotuo, to kineno dhano 100 man gi tuo mar adundo, to gibiro wacho ni gik moko 100 mopogore kaka ne giwinjo kapok gibiro iri. Mano nyiso nang'o? Dalili mar tuo mar adundo ging'eny, gintiere mopogore opogore. Sana kuom joma mine gi joma nigi tuo mar sukari. Tuo mar sukari gima kelo en ni oketho nerves ni kata mana tero mamiyo iwinjo rem mar kori ni. Koro nyabedo ni ng'ato nyabiro kata hospital ni wacho ni iya rama, ama toka rama, ama awinjo mana ka seche ma aidho stairs tawinjo ka agamo yweyo. Seche moko ng'ato wacho ni ti kachako timo gimoro matin kama tawinjo ka chwero loya mang'eny sana. Magi ranyisi mopogore opogore sana kuom joma mine manya wacho ni an iya more manyocha rama, an iya more manyocha rama ka en adundo ema kelo shida. Ineno koro kaka nowachnwa ni rem ranyisi mar tuo mar adundo cha kichope e ground kama jotuo nitie tibiro neno gik moko mopogore opogore, ranyisi mopogore opogore motudore gi tuo mar adundo. Antiere kod Pamela ng'ama miyo. Pamela, machiegni penj laktar? Hello. Machiegni Pam? Pamela olalna. Simu mano ng'adore cha daktari nowacho kacha ni tiende makora cham nokuot. Kaeto neno ka kuodno odhi adhiya makoro no gik nyaka gi buto nding'e malo koni. Kano dhir laktar nowacho ni nitiere kod chandruok mar remo. Osebedi kithiedhe mak mana ni koro gima chande sani oneno ka dende kuonde mamoko bed koro chako kuot. Debe ni chandruok nyalo bedo ang'o, debe ni ang'o matimore nikech thieth to dhiega to pod ok obed kod lokruok. Erokamano kuom penjono. Gik mamiyo tiendi nyakuot gin gik mang'eny. Tiel achiel makoro kacham. Sana ka tiendi achiel kende mokuot. Aparo ni seche ma in gi tuo mar adundo ng'enyne tiende ni duto kuot. Makoni gi makoni. To seche ma tiendi konchiel emokuot, nyalo bedo ni nitiere shida e ler moro mar tiendi mana makor kono. Ineno ema kelo shida. Lakini ng'enyne tuo mar adundo miyo tiende ni duto kuot, left nyaka right. Ineno. Koro nitiere leche ma bende nyabedo gi shida. Gima waneno mang'eny kuom jotuo ma waneno en ni nitiere leche madongo dongo makelo remo e tielo miluongo ni arteries. Nitiere leche matindo tindo maduoko remo malo kodoko kadundo miluongo ni veins. Koro veins gi ema seche moko kelo shida mar drainage. Duoko remo e adundo bedo gi shida. Koro miyo remo ringo mos kadok e adundo. To seche ma remo ringo mos no to part mar remo ma en pi wuok oko mar leche to dhi bedo kuodo del. Ineno. Koro tielo makuot nyakonchiel ng'enyne okwane tuo mar adundo. Tielo makuot duto ema waneno e tuo mar adundo. Yeah. Pamela nentiere kod penjo daktari wacho kacha ni osebedo kod tuo mar pressure kuom ndalo mathoth. Kano dhi hospital ti wacho ni adundo ni okuot. Koro penjo ma Pamela penjo ni seche momadho yedhe pressure motemo rito ngimane ni be nitiere kama adundo ne biro dok e piny madoga kaka ne nitiere chakoso? Mano penjo maber sana. En penjo ma waromogo pile ka pile jotuo mang'eny nikech nitiere duoko mar nonro manyocha tim nyocha wacho ni atamalo 25% mar jomadongo ma hikgi okalo 18 e Kenya ka nigi tuo mar pressure. To seche ma ichako muonyo yien man gi tuo mar pressure, gima watemo timo en ni waduok pressure ni piny mondo
shida ma adundo ni ochako kale kik dhi mbele nikech kodhi mbele to adundo ni biro bedo gi shida kaka higni medo dhi ineno koro seche ma waseduoko pressure ni piny gimoro po bed ni watimo en ni wadhi mbele gi muonyo yien go ma pressure ni dong kama odong ino moko ripo bed no idho malo nikech seche ma iwe muonyo yien penjo wan kuom jotuo en ni daktari nyochi miya yien mag pressure lakini pressure na sani ni kare watimo nang'o gimoro po bed ni watimo en ni wadhi mbele muonyo yien go mondo pressure odong kani kare kani normal ineno to kalure gi penjo no ne wawacho ni kuot mar adundo nikech adundo koro tiyo matek moloyo kaka ripo bed no tiyo to nitiere lokruok ma timore e adundo sana e muscle mar adundo ni ma inya duoko piny to moko nitiere ma permanent unfortunately nitiere moko ma permanent ma kata ka koro pressure ne oseduogo kare wawach niya isebedo gi tuo ma pressure higni 5 kata higni 10 kapod daktari ofoko fwenyo koro kofwenye bang' higni 5 kata kofwenye bang' higni 10 nyiso niya higni 10 mosekalo nitiere pogruok moko mosebedo e adundo ni kae ma seche moko kata muonyo yath ok nyal lokore koro gima watemo timo en ni waweya kama osechopeno kik tuo medre wawe adundo kik med bedo gi shida bed muonyo yath pressure ni obed maber mondo kata mana lokruok mosebedo e adundo nigi kik med bedo marach ineno yeah penjo ng'eny kama okalo daktari mak mana ni sai makora neno kama ya wanga to gi dakika achiel madongo doni daher mondo minyisi oganda wa ni ere kaka wanyalo rito adundo wa e yo makare kod ngima wa mapile pile mondo mikikwa miss a bit. Don't miss a bit mana gima watemo wacho kawuono World Heart Day adundo en gima nyaka warit nikech adundo e engine mariembo dendwa adundo e engine mamiyo dendwa remo miyo fuondni waremo ma fuondni watiyogo e tijgi mapile ka pile koro okanyal wacho ni nitie gimoro achiel makitimo tinya chweyo makibedo gi tuo mar adundo tuo mar adundo en chal lemo ineno seche ma walemo ni jachien to walame ukowuok koni jomoko mako koni jomoko mako koni jomoko mako koni jomoko mako koni to walema waduto ineno to pile to sate ineno iluongo ni consistency gi dho kizungu koro gik mosewacho mang'eny mamiyo wabedo gi tuo mar adundo gi sukari mani malo pressure mani malo cholesterol mani malo exercise gi kongo ndawa gigi duto nyaka wang'igi wawe madho ndawa watuwe tiyo gi kongo wawe chiemo oyaye mamiyo wabedo gi cholesterol man malo wabedo kik wabed gi tuo mar sukari to kata ka wabedo gi tuo mar sukari wadhi ir daktar mondo daktar omiwa yien sukari odog piny ineno koro gigi duto ka wariwo kamoro achiel to duoko nafas mar adundo wabedo gi shida piny iluongo ni risk reduction ineno koro kanyalo wacho ni nitiere gimoro achiel makitimo to inyachwebe makibedo gi tuo mar adundo gin gik mang'eny miriwo karachiel to duoko risk ni piny yes kato gimacho ni riwo gi kamoro achiel to nyaka bed consistent nyaka tim gi pile odiechieng' heart health en a calling en luong moluongi ni irit dendi Nyasaye luongi ni rit adundo ni adundo ni en gima osebedo ka konyi nyaka ne mak ichni nyaka kawuono nyaka chieng' ma Nyasaye no kawi adundo ni biro gocha koro gima lich machalo kamano donge nyakiriti yawa nyakiriti exactly nyakiriti kendo wamon mokalo gi puonj michiwo nwa daktari jomoko wachoga mano to ka expect ni duoki ni seche moluokore gi pi mang'eny to ka gima adundo ne buok mar adundo ma sate ni nyalo miyo adundo gocho matek obedo maduong' obet mokuot koso mano to kik iduoki daktari pod ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye kapo ni ng'ato dwa wuoyo kodi wanyalo yudi nang'o mondo mitwagni wagole studio watere oko wanyalo tero twagni oko seche gi atiyo hospital maduong' mar Aga Khan Nairobi an ng'ama iluongo ni resident en ng'ama
ng'ama timo puonjre okang' mamalo mar masters. Atemo bedo specialist iluongo ni internal medicine ma ji mang'eny ong'eyo oko kae ni physician. Koro bang' higni manok abo yudo tiko mar timo practice as a physician. Koro Aga Khan kanyo nyayuda, inyalo manya, wanyang'iyo kaka wakonyore, lakini kata mana ki an inyamanya e nambana 071 9 2 6 2 5 7 0719262587. Kamano kaka wanyayudore, wanyakonyore kaka oganda achiel mondo warit adundowa kik wamis a bit. Erokamano nya daktari. Amor keda duko nyiro kamano makende kumchopo e chenro mar penj laktar ipuonj oganda wa. Nyakwara Muge Jwangi winjo ni en calling, en luong. Odiechieng' kodiechieng', dakika ka dakika te matek gimoro amora minyalo timo marito adundoni mano ema gimitim. Ni daktari marwa Dr. Charles waduoko ne erokamano makende, ne jogo picha mawa, ne jogo mochung' ne taya nyaka duola, aduoko ne erokamano mang'eny mokalo. Ne director na Alex Kachiel kod producer na Perpetual Koth, erokamano maduong' Nyameja. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar, don't miss a bit. Nyaka kendo odiechieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.